tutulize hiyo jasho kidogo, tuende chini kidogo. Wawatoni Yesu ya maduano. Dongimbe duano Yesu. Inua mikono hivi, piga makofi hivi. Medua mana volume kidogo. Nyingi berna, oloyo nyinge duto nyingi berna. Sauti DJ. Nyingi berna, oloyo nyinge duto nyingi berna. Yesu adwari yatimhono. Yesu adwari yatimhono. Maria ngimaka nolongi chero Lazaro. Maria ngimaka nolongi chero Lazaro wapige. Yesu adwari jalok ngima. Yesu adwari jalok ngima. Matima lungo nyingi loko ngimane. Kwa ngoleno ay kwacho imiemon. Yesu adwari jahoshun. Yesu adwari jahoshun. Iloma kichili alikayo agomode achel kende. Ichelo mwode Yesu ihoshunye. Yesu nyingi tobena. Yesu nyingi nikiteko. Yesu nyingi oingana. Yesu nyingi otimoduo. Aya mila Yesu. Yesu amadwaro kawononi. Yesu amadwaro tinendeni. Jasungi amo amadwaro kawononi. Jahochunde amadwaro kawononi. Jalok ngima amadwaro tinendeni. Oting'o msalaba ture todhi adhiya. Ting'o msalaba ture todhi adhiya. Ting'o msalaba jijare todhi adhiya. Richo wane ture todhi adhiya chulo nwanengo. Chwat malo chwade galo na chakwa niyeluo. Wagolo na niyero galo na mwandu ya Yesu. Amen, amen. Na kono uni waonja wanya matini wathuth. Kama wero full to wanyalo wer nyaka saa 3 okinyi. Ojijo, leta hiyo microphone ingine. Asante. Thank you. Ojijo, twende kazi. Bwana sifiwe. Hallelujah. Next Lilian Tom. Next. No. Sio hiyo. Sio hiyo. Yawa DJ. Yawa wasani.